Odhiambo tarik para kodabich dwe mar auchiel gana ariyo prariyo kodabich nyakoram gajwange no mara nirio makare machiegni ahinya chenro ni maroimore waikoni weche manyien na kabende amedo ni matuta ahinya kotenre kod nonro madhi mbele hewi nek mara rawera kendo japuonj Albert Ojwang kaka wuono ntiere jogo omaki wa miler kabende no somesa kane lamo ne ringre e kanisa no mar Jokopere. Bende matimore kinde ma siasa medo bedo kod lite pacho ka nyakoram gajwang waikore makare mari si chal mar siasa bende thurkae dute chendo ni maroimore kaka pero wako pachiela maroti machuok na riade ka uchiel nono kabiro wantie live Facebook Ramogi TV KE Mwima SK Chelgi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube mange thondweche ji adek magendra ya umaki wito mar Albert Ojwang kinde ma imedo sund nonro maongith e wito marawerano hawana mpango musipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Eten piny Kenya William Ruto koni kwet makeretes reo banyong kendo onge kod agenda mar loko piny Kenya. There has been no going back on that broad-based. We are in it because we are already in it, inside it. So we will stick inside there, and within it, we will demand for justice, we will demand for a stoppage to extrajudicial killings, we will demand it from within there. Jakom ODM Gladys Wanga oramo ni ok gibi wuok sirikal kendo gibiro kedo rat joganda ka gintiere ei sirikal. Machiegni cheno ni maroimore nyakoram gajwang jaloko en Liz Otieno nyinga Lydia Hukeyo. Jalupo moro ma jahigni 35 okawo ngimane ok yor deruok e tesendo bila makipasi e kar chung'od bura ma Suba South e kaunti ma Homa Bay. Thuolo machuok bang' kano omake mo tere tesendo bila no. Jagono moseyang nyinge ni Calvin Somondi Onditi ne omake gi ruoth makono bang' yude dala moro mantie center Mandhuru kar saa 9 kogwen ka en duk e abich diek. Kaluwore gi komanda mar obila ma Homa Bay Lawrence Koilem, Omondi ma ok kar chung'od bura Mandhiwa to osebedo kalupo e dhowath Mandhuru. Ne oyudi rando kantie duke ya bila mar diek kendo no oyude ka odwa terore gi diel. Obila oyango ni odere gilong mane orwako e tesendo bila. Kara kamano familia mare to okwedo report mar obila no ka gidwaro mondo mitim nonro malong'o e wi tho mar wuodgi. Kona yudo sime gotieno no make ka chalo gimi wacho ni no yude ki chich kode no odwa yombo gi jamni moko. Koro kana dhi kanyo to ne ogochne chief ma chief obiro, chief no kawe motere ka police. Ma ka police kune mana entie station police ma Kipasi. Kato ne waduogo kano gik sare o kadhi Kipasi to jo Kipasi polisi okona ni ng'ama no kel Calvin Somondi oseter Mbita, jo Mbita osebiro kawe. Kasa dok dala mondo adhi akon jo dala ni Omondi mo omaki oseter Mbita. Kaso sime sa gocho na ichaki gona sime gimoro ka saa 5 kama ne Omondi adhi ane station police ma Kipasi Omondi mane omaki otho ni Omondi odere SL to penjo ni sel mane ni sel ma Kipasi. Koro kwatemo penjo to dongo kono wana osegole to gikono wani un koro ringu bi mondo winj gima timore emano waringo mo adhi kanyo kwa chopo to wayude kanyo SL kanyo kodere ok chal nga modere kech nga modere nyako piel nyako la nyako kalewe kata lewe wuogoko to mang'ute kende mukuot matin body no kel kendo ne wakao ne wa receive body no okadwa na wach mang'eny nikech ang'e ni ibro timne postmortem lakini overview mare ni long trouser to iluongo ni tol molos gi long mare morwako ne nie ng'ute kendo mak mar gimoro ido ng'ut ne nitie lewe be okayo. Jadeko magin raia omaki e winek mar Albert Ojwang e kinde maduol maketo nyong'ene tije obila IPOA medo rido nonro e winek mar rawerano. Aka jafwambo marwa Cleophas Oluoch lero ji adek go wachore ni ne ogeng'negi kanyakla kod Albert Ojwang e tesendo obila ma Central Nairobi kane poko e gi thuolo heyo makelo chich. E kinde ma nonro mar tho Albert Ojwang dhi nyime, duol mar IPOA odhi mbele gi mako achije mamoko adek magin jopiny.
Jadek gitudo gi sando malit kendo kelo tho mar Albert Ojwang e tesendo bila kapok owegi thuolo. Bende yangore ni ne omak gi Otieno Nogo mane omaki Albert kaeto bang'e nowegi thuolo e yo moro maling'ling'. Igeno ni biro chwalgi e doho chieng' wuok tich kaachiel kod OCS matesendo bila ma Central Samson Talam. Magibiro e sama riwruog kanise ma pacho kae Kenya Coalition of Church Alliance and Ministries ogolo duondgi ka gikwedo nek mano mar Albert Ojwang kendo kwayo nonro mondo tim mapiyo. We urge you to expedite investigations into the death of Albert Ojwang as well as other unclear deaths of young people in the nation and ensure that all the officers found culpable are held accountable under the law. Seyo kod siem bende ochiu ne ogai mar obila Douglas Kanja ewi kaka obila tayo tije gi pacho ka. We are deeply troubled by this incident which raises serious questions about the moral integrity of some of our police officers and the broader issue of accountability within the National Police Service. To the Inspector General of Police, we call on you to rein in your officers across the country and to ensure that peaceful demonstrations are allowed to proceed without undue interference. Jotend kanise go bende kwayo jogo duto machilo no miano mondo bed thenge ka nonro dhi nyime. In other nations, people will step down. They will not even wait to be told by the citizens to step down. So I would say anybody, everybody who is involved should step down. If they later are found not guilty, no problem. They'll be reinstated to their places of work. Jumapil makawuono, oganda jo Kristo bende ne ochokore Alam kuonde mopogore opogore. E kanisa mar Holy Family Basilica Nairobi, misa makende ne osomne mosenindo Albert Omondi Ojwang. Misa ne ochakore okinyi ka jokwaya juso. Jodongo kod nyithindo duto ne chano wende mag pak kod injili. Jadolo ne osomo nying Albert Ojwang ka misa ne pok ochakore ayanga okinyi makawuono. We join other Kenyans this Sunday to pray for the repose of soul of Albert Omondi Ojwang, that the good Lord may rest him in eternal peace. Eternal peace grant to him, O Lord. May he rest in peace. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Kwa mago mag siasa, jakom mar ODM Gladys Wanga omako chung' ni ok giwuogi e sirikal manywanda mano mar broad-based kendo negi kore kendo naticho ganda ka gintiere e sirikal. Negilose kinde alam e kanisa mar Vosh Kisumu gikone nitiere jimoko ma okoni ODM winjo Ojwang winjruok mar gi jatend piny ka olero ni mano nyalo mana rocho kwe mosebede thurka. Lian Beta tiere kod ler. Alam majumapil e kanisa mar Vosh Kisumu. Jokanyo mag ODM oramo ni gibiro kedo ne oganda ka gin ei sirikal kendo nyiero ji madwa ni giwuog e winjruok mane gibedogo kod William Ruto. Jakom mar ODM Gladys Wanga okoni yot mondo gimany ratiro ne Albert Ojwang ka gin ei sirikal moloyo ka ginoko. As an ODM party and as the national chairman, we have signed an agreement with our UDA colleagues. Our party leaders have signed this agreement, and it included inclusivity, it included stopping extrajudicial killings, it includes all those things. And today as I speak, there has been no going back on that broad-based. We are in it because we are already in it, inside it. So we will stick inside there, and within it, we will demand for justice, we will demand for a stoppage to extrajudicial killings, we will demand it from within there. Kagidwa ni mondo tim nonro mapiyo kendo ka ondamo mar chik ne ji mano okelo tho Ojwang. Jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu kod nyawadgi ma Kabondo Kasipul Ivo Bara okoni nek makamano okowinjore onen e pachoka bang' winjruok mane obedo bang' ng'anyo mar Gen Z. To gik moko ariyo ma wan go ka en ni jowadwa wawe broad based mosekelo kweni kawa manyo justice endara oko mano gimoro mokwongo achiel koso wabeda broad based ni to wamany justice for Albert Ojwang gi jowa moko mosetho wamany ka wantie ei broad based ni mana riyo
Gimo wacho nani emadwani mondo wawinji ka wabunge gi owinjo mondo waduokne Raila wach malo. Who is killing these children? Who is doing this? Can we get to the bottom of the matter? And let not politicians take advantage of this unfortunate incident to now start creating discord amongst other Kenyans. We want the truth, and that is all we are asking for. Hii mambo ya kuua mtu ameuliwa leo inaharibu hata yale tuliweka katika maktaba ya kwamba tunataka Kenya iendelee mbele. Na sisi kama viongozi wa hapa Kisumu County tunasema ya kwamba tunakusupport, lakini sasa hizi mauaji, don't sleep because enemies are within your government. Ruth Odinga bende noyango ni tich maduong' mar sirikal en neno ni oganda duto oyudo ratiro margi mar ngima makare, kolero ni kaka jokanyo mag ODM ok gimor gi nek go. Albert has died. We want to know about Albert. We want to know about Ongondowere, and we are asking the government. And for me, I would just say that we should ask the president, please, you are the commander-in-chief of the armed forces of Kenya. Please, ask your people and your security team to make sure that we get to the bottom of the killings that are happening in Kenya. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. Jatelo maketo piny tesre koro dwaro mondo mi jalup ogai mar obila Eliud Lagat ko jatendo kwach kich Mohamed Amin ogwe tao kaluwore gi nek mar japuonj Albert Ojwang. Giseo nek ma osebedo katimore pacho ka oyae ka koro gidwaro mondo mi kaw okang' makare mar chik maneno ni ratiro yudre ne rawera mano wito ngimane e lwet obila. This issue of Albert Ojwang is just a tip of the iceberg. Hundreds of young people have been tortured to death. So that DCI must be prosecuted. That DIG must be prosecuted. And we are appealing to the international community to step in Kenya. Na serikali ya Bwana Ruto waajibike kwa kifo cha kijana Albert Ojwang. We demand justice for Albert Ojwang. And no amount of lies will convince Kenyans. Langat should be arrested and prosecuted. Yana kesho mahakama nadhani itapeana direction juu ya vile huyu Inspector Generali wa kiwango cha pili huyu bwana Eliud Lagat mambo yake ya kokotini. Wakili Njiru tumewaamurisha hawa, you are getting directions Senator Maanzo, because we believe it is not a matter ya kuchezea. Jatend piny Kenya William Ruto koni kweth maketo sirikal tesre onge agenda kata chenro mar tayo piny. Omedo ni kopogre kod wer mar ni Ruto nyaka dhi dala onge gima kweth no nyalo siemo ne gisetimo kata gidhi timo ne oganda jo Kenya. Wata Nyambaga ntiere kod ler mathoth. E kinde lama ne obagi monyondo kanisni buora e kar chung od bura malugari e kaunti ma Kakamega. Ka ema jatend piny William Ruto nyadichiel kendo oko ni kweth Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka to kod Eugene Wamalwa ma juma mokalo otimo limbe margi yo kawo dhowadh Nam Chumbi mar tero William Ruto leplep dala e yiero mabiro. Ruto oko ni kweth no paro modeko e kendo ok no wene jok ma onge kod agenda mar tayo piny Kenya. Hawana mpango, musipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa
Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana. You have no plan to do anything. Ruto onyero Gachagua kod kwethne mokoni loso kod ichwang jatend piny okoni kwethno mondo we sundo jopiny kendo gibigi chomre kode tir edebe kasa oromo mondo nyisgi chal mar siasa pachoka. Ni mtakubali hii story hao watu ambao hawana mpango yoyote. Ati kazi yao kubwa ni ukabila. Shares sijui ya nani, sijui chuki, sijui kisirani. Hata angalia wakiongea, wanaongea na kisirani mingi sana. Ni kama sijui nani aliwakosea. Na kama wako na kisirani na mimi, wawachane na Wakenya wakuje tukutane kando huko. Kama namna gani? Nitawamalizia pale kando. Wao watu hii opposition ya Kenya hii ni ya mdomo tu. Ukiwauliza agenda yenu ni nini? Hadi tunataka kutoa William Ruto kwa power. Na wana agenda. Ukiuliza William Ruto agenda yako ni nini? Anasema SHA. Watu wa Kenya wapate matibabu. Wamesema unity is not just good, it is also pleasant. Na mmesikia wenzangu wamesema huli halala. It is the building blocks for the unity of our country. Kwamba tukienda mbele, tunaenda mbele tukiwa pamoja. Jotelo mane oteno jatend piny moting'o gavana ma Nairobi Johnson Sakaja okone jatend piny mondo odonjre wach mar dwaro ratiro ne Albert Ojwang kaluwore kod nek makoch e lwet obila. Bende gikwedo njore e kinde ng'anyo. Yesterday CCTV imetolewa from my hospital Mbagathi. What we want is justice. Haki itendeke. Haki itendeke. Na Your Excellency, nimefurahia tuliona kauli yako ambao ulitoa. Let there be no sacred cow. By the time alipelekwa hospitali, his body was cold. He had been dead for hours. I know you do not agree with the cover up. Kusikue na cover up. Haki tende. Demonstrating for your rights is allowed. But we will not allow destruction of property again. Kama chele county Manarok, jalup jatend piny Kithure Kindiki onyero Kalonzo Musyoka kod lange ewi wach mar ni Ruto bilo manatelo nyadichiel to dhi pacho. Watu wanatusumbua hapa, sijui nani atasavu tamu ngapi, sijui nani yako na tamu ngapi. Mambo ya kesho ni Mungu tu anajua jameni. Yeah, for now let us do what we must do. Kesho Mungu akiamua what God will allow, we will agree with the decision. Zawadi ya kiongozi is criticism. Unajua tuko na mashida kweli. Hata when you are doing good and offering the best, bado tu unakuwa criticized. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Riwruok ma kanisni mag roho e kaunti ma Migori oseo piny owacho kuom nek kod ndicho ma osebedo katimre e pacho kae, ka giwacho ni piny owacho nyaka koro ugoko kendo tiek weche nek ma oyae kod ndicho e Thurka. Kotene kod jakom mar riwruogno ma kanisni mag roho e gwenge mag Nyanza, Diko Kuku, giwacho ni sirikal yande nitiere kod gin go gigeno ni sirikal manywanda ni maong'ere kaka broad-based government dhi konyo tieko midhiero gi e pacho kae. Kata kamano ok gine lokruok. Cardinal Boaz Odhiambo Pio wacho ni ok gine tie sirikal ma manywanda ka jo Kenya to pod inego kod obila. Mano osir kod Cardinal Jack Aliwa mabende wacho ni gidwaro neno ka ng'uono mane jatend piny Kenya William Ruto kwae kinde alam ne jo Kenya jume machuok mokalo oketie tim. Ng'ama terni mabus mokel en timake no timango. Ng'ama nogolo order ni mondo mi omak kijana matino Ojwang en to en kanye. Wagombo ni kabeto mondo sirikal owuog oko mondo gichiw nonro maber kaito gichiw duoko maler mamiyo chuny jopiny bet kod kwe. Ocho winjo ka president owuok mokwayo ng'uono, kare ne en ng'uono mar dhok koso ne en ng'uono manokwa gi chunye. To tok kwayo ng'uono no te kanyo olal gi kijana matin kowuok Homabay County. Ok wamor kaka wajodolo man Migori. Wuogura ne okoe wachno, warito report kaka jodolo e Kenya mangima. Kapok iga nyo loko, nyo nego were. En wach no dhia kamano. Dwe poko rumo. Onego wuoyi matin. Wachne ok wang'eyo kama sirikal oketie. Koro wabedo kod buok to riwruogwa ni ere kama oterowa.
wacho gani jalony Maria ken kodhi lweny to pango tim maber koro miyo kata ka wakwedo gi marach winjo wakwede gi kwe ok wakwede gi lweny kata wakwede ka watimo gik maricho kata maundo kata ka wamedo jok maricho eiwa. Wakwayo Raila Odinga makiuru wachni matek mondo wane kaka unyalo konyowa e wach Ojwang wawinjo kalitnwa kabisa kaka wanwa jonyuol. Dan migao mar omenda John Mbadi uko kendo lero kaka budget mar higa 2025-2026 nitiere kod ber mathoth kendo dhi kelo dongruok e thurka. Kowuonde ariyo bang' som budget e od bura mamalo, Mbadi okwedo weche maluorore e mbui mowacho ni budget no geto medo suru kowacho ni parono lalo jopiny. Yuoro e alam e kanisa mar SDA ma Lala e kar chung'od bura ma Homa Bay Town okwajo Kenya mondo orit kwe ka olero ni budget no geto riwo ji duto kendo kelo dongruok mawinjore. Wewe ambaye umeandaliwa kwa kazi. Kenyans complained about high taxation, and therefore we were very cautious as a government to make sure that we don't introduce unreasonable taxes, high taxes which would again overburden Kenyans. That is why we have a modest finance bill with no tax raise. Let nobody cheat you, let nobody lie to you. There is no tax increase. What we have done is to streamline tax administration and tax management. The problem with Kenyans, sometimes we make noise that we are putting too much money, people are stealing that money, and when we start reducing the budget to reasonable amounts and put roadblock to theft of public funds, we start making noise. I heard people making noise that we have not provided enough money for school feeding program, and yet we have determined that there is a lot of wastage in that program. 3.6 billion, part of it is being wasted. So 3 billion is enough to feed our children in rural areas. We are trying to manage the budget. If you give too much budget, it is being wasted. So please don't allow those who have been benefiting from misuse of public resources, who are buying spaces, sending people in social media to attack the government for reducing their budget. We will continue cutting the budget in areas where there are wastages. Governors omedo golo duondgi kaluwore kod pok mag omenda madhine counties ma oketie budget mag 2025-2026 ka gikoni pok ma oketne counties ok sir loch mar kor gwenge. Koloso Mumias East, Governor ma Kakamega Fernandes Barasa, mabende en jakom komiti mar omenda e budwol mar riwruog governors onyiso senators kod jod bura mondo neni omenda maromo bilion 465 oterne counties. Okoni counties sani yudre kama teke chopo chenro mag dongruok kaluwore kod nok mar omenda mawuok e piny owacho mamalo. Bajeti ambayo ilipitishwa wiki iliyopita kwa sababu ni bajeti ambayo inagandamiza ugatuzi. Ndiposa tunasisitiza wale wabunge wetu ambao kwa mediation committee na senators ambao tunaunga mkono wakiongozwa na senator wa Nairobi ambaye ni secretary general wa chama kubwa cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna, tutilie mkazo zile mediation ambazo inaendelea ili counties zipewe haki ya pesa ambazo ni shilingi bilioni 465. Huo ndio msimamo wetu kama magovernors wote na mimi kama mwenyekiti wao wa kamati ya fedha. Riwruog jopuonj mana to chogo winjruok manyien midendo ni CBA magidwani piny owacho ketie tim e chakruok mar dwe manyien. Mokuom paro magichwalo en dwaro ni jopuonj medo sara kod kwana tamalo 60 to kod yudo kwana tamalo 30 mag allowances kata omenda mambalang'. Joja oko nigi ler koya kaunti ya Mombasa. En romo mar higa ka higa mane okelo kanyakla jokanyono manie riwruog jopuonj mar NAT bade ma Mombasa. Tunataka kumwapuzie hiyo kazi by the medical scheme doing its right work. Kae, twak mane ochacho ne en mano mar winjruok manyien mar CBA magichuogo monego chak tiyo tarik 1 dwe mar 7 higani e thuolo mar higni 4 mabiro ni mar mano masani rumo tarik 30 dwe ni mar 6. CBA ni
wan kaka jopuonj wasechiwo gimiluongo ni proposal demand ma nigi ata malo mar salary, basic salary monego bed ni miyo jopuonj mar ata malo 60 to gi allowances te be wadwaro ata malo 30. Mamano waseketo piny ma wasechiwo ne Teacher Service Commission ma wasedhi ka Salaries and Remuneration Commission. Koro gimodong ni mondo wabed piny mondo wawinjre. Kanyo jalau allowance en siling 3,000. Koro diro 3,900. Ka en nyicha na 3,000 to diro koro 3,900. 3,900. Koro myo wacho ni marupurupu te obed en mar hospital, obed mar yath, obed mar nindo ot mininde, obed mar wuoth uchukuzi 30% mar salary. Kotelnegi kod jalup jagoro maduong' e riwruogno mar Nat Hesbon Otieno kae ne gitemo lero kange mane girango mar chope kwan makamano magikoni ok nyal rochi gi weche mag budget mane osesom. Kwa chope 60% miwinjo wachono en gima ne watimo research, watimo gimiluongo ni Consumer Price Index, economic growth of the country. Masani ber wawinjo ni country has an economic growth of 4%. Mano gima koro ginyalo wacho ni gionge pesa nikech ndalo cha ne giwacho weche COVID. To jopuonj be kik luor ni budget osetim. CBA is not pegged on budget. CBA is pegged on winjruok ma ka wasewinjore pesa migolo. Koro pesa no ema gidwaro kuma gigole. Ka en supplementary budget gidwaro koro wabedo gi gimiluongo ni implementation matrix. Kendo wawacho no Mombasa ka en city. Omiyo jopuonj mopuonji city gote omi marupurupu margi kaluwore kod hali mar maisha mar town. Ok inyal miyo Nairobi to Kemi. Kini nyithindo te, nyithindo 4. Nyathi ka thi miyo atonga mare. Koro gimomi Nairobi emomiwa. Equal and equality. Isechego gogo gikoni piny Kenya osegoyo ng'ala manyime kiwango mar omenda miketo thenge budget ne weche mag somo kama duong' magidwaro en neno ni omenda no tiyo kaka owinjore. E piny mangima averagely gimobedo set ni mondo okony somo en 30%. Koro kwa Kenya wasechopo 28%. Aparo ni mano wadhi maber kabisa. Makoro nego beni kaka koro itiyo gi pesa no. Makoro wang'eyo nikech keto kiwango no en gimoro achiel. To kaka itiyo gi pesa no is another thing. Okonego wabed gi problems kaka koro ma skunde yudo sani. Ni capitation pok obiro moromo kena ng'oto pesa no to nitie. Magi ne giwacho ka giramo ni wang'ni gidwa keto piny owacho tesre mar neno ni winjruok makamano ikete tim kosepuodhe. Winjruok en one thing to timo is another thing. Ok wadhi nendo ni nikech wasewinjore koro wadhi bedo ni wanendo. We are going to monitor the implementation mar CBA step by step. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ripoti mokelnwa gi George Aoko koya kaunti ya Mombasa tero yo mokwongo nyakorom gajuanga sinduka opach dakika 27 bang' saa 3 mar otieno chendo eno imore erokamano kuom medo kete Ramogi TV aeno ka ote ma Austin Oyu wacho ni entiere boma Nairobi mora inya gi chendo. Chieng' Vera wacho ni entie Nyangweso kata kamano wacho ni Ojuang ne lagato kuina nitire kende sel kama beni wacho no goe wiye kata kamano wacho ni kara ji adekgi to no wuok kanye kendo en penjo mopenjo kanyo. Florence Cartel wacho kacha chani entie Bondo Town wacho kanyo ni ondiko to rucho gimo wacho tame kata wacho ni joseme okao mos ka entiere ke Bondo Town kata kamano wacho ni gimo nyanyiso bila pod otame nyaka sani. Nduru Vincent wacho kanyo ni entiere en bende neno weche gi makare. Kevin Omondi ntiere ganyuola ne Kamagambo wacho ni the police must style up mane kako ndike. Benthaza Maradona wacho ni entiere Nairobi Westlands wacho ni erokamano ahinya wacho ni rawera mo dereo mabeino do pungo kele madare mondi ong'ane na kawiye ni kare. Ogul Walter Wood Obango wacho ni entiere kodwa. Mary Onditi wacho kanyo ni entiere Karabok kata Wilfred ni kachain bende wacho ni entiere Nyangweso Market kati wacho ni gimiwuoro gen tho mang'eny timore sel kendo en gimo wacho ni onjo bed ne irango matut. Jawarianda Jack wacho ni entiere Sako Warianda Beach neno bene Sonko Oriari kantie Mombasa wacho ni mpika kapilo se check in neno bende Joyce kawuok Kindu. Joyce wacho kacha ni
wacho Ojwang omako dhoganda ratiro mondo mi onenre mondo oneni Ojwang oyudo ratiche. Eno ote mar Mwalimu Jal gi Mwalimu Bernard gintiere gwenge mag Migori giwacho ni weche gichopo negi e makare kata mana weche go mag mar nek mar Ojwang emamako chuny gi ahinya. Eno bende ote kanyo Halwach Jakiranda wacho notimo ne omondi mosainya kuom tho ya beach diek wacho ni erokamana ahinya. Typical Juma wacho ka chani omor kaka weche gichopo ne makare karobe ni weche tek kendo moko leto duto wacho ni waketo mane lamo ni Nyasaye omul chunjewa. Wuon gi Reverend Samson Juma kan tiere Orianga wacho no kaumos kendo omie ote makende mar odiochieng' wuone kata Happy Father's Day Ruoth mondo rite kod omi kendo omie ngima makare. Erokamano wan bende wakone evangelist ngima makare. Nano bende ote mano mar Ochieng' Omwa gen gi Hatwech nyar gidan mano minode wacho ni podo keto kuyo mar ne familia mar Albert Ojwang. Osiro mjumbe ma Kisumu Central Dr. Joshua Ron kuom siro ganda mar jokanisa maduond warruok Vosh Arambe mane gitimo kawuono kod Ojwang wayo matin jana maus ngege aneni kachen bende wacho ni sori weche gichope yo makare ungi David Oder mar Sukari Industry wayo matinya kod Ojwang maen hoimore kikidhi mabor. What do we bring? Record cubicle string, flavor on a string. Pull it, tear it, crumble it. Let the fresh flavors all get in. Make it bits more tasty. Family will help you. Record cubes could string my bestie. Record cubes ming'eyo cha maridado mare miyo chiembi medo bedo mamit moloyo. Sani koro nitie paket manyien. Yud mari e duka kata supermarket mantie machiegni kodi kawuono. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dow cruise, and 4 nights hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Opak Ruoth, ma en jawer Lilian Jairo. Kadi her mondi bet kod skiza tune mar wenda mar mor, takwai mondi dial star 860 star 418 hash. Ramogi TV, eod jotumbe duto te. In the kitchen, what do we bring? Record cubicle string, flavor on a string. Pull it, tear it, crumble it. Let the fresh flavors all get in. Make it bits more tasty. Family will help you. Record cubes could string my bestie. Record cubes ming'eyo cha maridado mare miyo chiembi medo bedo mamit moloyo. Sani koro nitie paket manyien. Yud mari e duka kata supermarket mantie machiegni kodi kawuono. Machiegni kero nyakon Ojwang chenro en oimore wadhi mbele gi weche manyien kaka wang'iyo mago mag thieth. Migawo mar thieth kod od thieth mar The Nairobi Hospital oketo kok gi winjruok mabiro neno ni jotuo mag kansa kod nyarogno oyudo thieth e od thiethno e nengo moyweyo ka gitiyo kod okumba manyien mar SHA. Kaka jafwambo marwa Joyce Oduor lero, jatend migawo mar thieth Eden Duale manoyore kinde keto kogno e winjruokno omedo goyo debe ne chenro mar chulo SHA mos kata SHA lipa pole pole. En winjruok mane okelo kanyakla jodito mawuok e migawo mar thieth, jatatije mar SHA kod jotelo mag od thieth mar The Nairobi Hospital mar neno ni jo Kenya omedo yudo thieth maber e nengo moyweyo. Jatend migawo mar thieth Aden Duale mane en wendo modhial
Owacho ni winjruok makamano koro biro miyo jotuo mag kansa kod nyarogno yudo thieth e od thieth ma Nairobi Hospital ka gitiyo kod okumba thieth mar SHA. By working together, we ensure that eligible social health authority patients, many of whom face deep financial risk, can now access advanced oncology and renal care at a very subsidized SHA-approved tariffs. Specifically, the Nairobi Hospital has committed to providing fully subsidized oncology service. We welcome this collaboration that expands access, as I said, to the quality healthcare we offer. And we believe that public-private partnerships are critical and crucial and unavoidable in achieving universal health coverage. Duale bende owacho ni mashin manyien mar CT scanner matiyo kod lony manyasani mar AI ma od thieth ma Nairobi oyango kawuono biro konyo e fwenyo tuoche kaka kansa piyo kendo biro duoko piny kwan jo Kenya ma hawo thieth e pinje maoko kaluwore ni thieth makamago ibiro yud e nengo moyueyo e od thieth no. Kenyan households who are affected by NCDs lose nearly 29% of their income, and in 2024 alone, over 11,000 Kenyans sought treatment abroad, spending close to 14.7 billion, excluding non-medical costs. This is not sustainable. It is our moral and economic duty to bring care home. Ewi chenro mar chulo omenda mar SHA mos kata SHA lipa polepole, Duale owacho ni en chenro madhi mbele maber kendo jo Kenya dhi mbele kod chudo. SHA lipa polepole is there. Yesterday, 9,600 Kenyans paid annually, and I think about close to 800 of them went through the lipa SHA polepole. And the system will tell you, based on the information you have given us, you can pay 300, you can pay 400, you can pay 500, 600 per month, 800. Average now we're seeing about 880. If you can pay annually, you pay annually. If you cannot pay annually, then what kicks in is the SHA lipa pole. Migao mar thieth dhi mbele kod donjo e winjruok kod ute thieth mag ji giwegi mondo gichiw thieth ne jotuo kokalo okumba mar thieth mar SHA kaka yorno mar chopo lek mar yudo thieth maber e nengo moyueyo. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Este maikruok dhi nyime ne yiero mag jokanye Kenya Sugar Board. Jopur niang' mawuok e kar chung' od bura Mandhiwa e kaunti ma Homa Bay ogolo ywak kaluwore gi pek ma gisebedo ka ginene sekta mar pur niang'. Akoro gidwa ne yiero mar Kenya Sugar Board okel lokruok ne jopur niang' ma osebedo gi pek. Jafwambo mara ma Homa Bay Ali Abich nitiere kod ler. Pur niang' mawuok e kar chung' bura Mandhiwa e kaunti ma Homa Bay koro golo ywak margi e wi moko kuom pek ma gisebedo ka giromogo kaluwore gi chenro mar pur niang' ma gisebedo ka gidhigo nyime e kor gwenge ma kono. Jopur niang' go kokalo kuom riwruok margi ma ong'ere ni Homa Bay County Sugarcane Growers Association e bwo jakomgi Rafael Otiri wacho ni achiel kuom pek ma gineno en yudo lal e seche mitero niang' mondo opim e weighbridge ka gidwa ni kuonde mipime niang' kata weighbridge oketnegi machiegni kod puothegi mar tieko lal ma gisebedo ka giyudo. Koro gima duong' wang'eyo ni Kenya Sugar Board oluongo yiero mar regional directors. Wan kaka jo Homa Bay, jopur tiang' ma Homa Bay County, wawacho gi dwol achiel ni wan Bishop Midodo emwadhi yiero ka nikech en achiel kuom jopur wadwa. Wadwaro ni tiang' opimie bath puodho, weighbridge oketne japur e bath puodho. Japur dhi asara ka tiange pukore ni dhi pim ria to bende okone. Kenya Sugar Board nong'iewo tingini momiyo kambiwa miluongo ni Riat. Wang'eyo very well. To tingini gi ok giti kodgi e loso wang'a yore makonyo jopur ka. Jopur niang' wacho ni thothgi kod esa puothe ma gisebedo ka gipuro to onge yuto malong'o ma giyudo nikech lal ma giyudo kuonde mitero niang' mondo opim kendo kata mana peini madonjo e puothegi bende chal margi richo ka gidwa ni jogo makore biro yier e yiero mar Kenya Sugar Board mondo bi oresgi. Wainyore nikech lopegi tebe ok mekwa
moko wadeso. Niang bende kadhiriat iyudo ka muwuok papo mas kambi osepimo iumo maber ma ok luar to magwa gite oketne tinga ma kagike koriyo ka niang opukore mang'eny e ndara makoro gimidhi pimo nwariat bedo maonge omiyo wan kaka jopur ok wadwar mano wadwaro niang opim ka kiting'o mopapo cha e kaka pimnwa ka to giting' kaka gidwaro. Wayudo pesa moro mathin mok nyal kony koro nwagombo ni mondo price control ni no mendo ong'inwa wachne ni to tiang'ni ere gimomiyo miyo walal kar miyo wayuto kaka jopur. Kane giloso e kinde romo margi mane gibedo gi gweng' magaena e kachur bura mandhiwa jopur niango bende dwani los lal mage yudo e kinde ma bet niang' mowang' e puothe kod beto niang' e puothe gi e kinde ma koth chwe gino ma gikone miyo gi lal maduong'. Niangwa kowang' accidentally tiyudo ka maganda no osegol kuome gi maj cha teka pod ichak yudo kidhi ing'ade to sukari to pod odong' adong'a e tiang' ma iyudo ka wayudo lal saidi sama tingi wawang' to kuonde moko to wayudo ka tiang' ikwongi wang'o kor kibete to kendo iyudo ka bechgi to be oingo kata marwa mabiro kanye mabiro sukari ndas. Ka koro niang' se wang' to gibiro gichak gigoyi faini to in to bende ok iwang'o niang' midhi gik ni $800 iyudo kasara niang' owang' to gichak ging'ado $800 ma ging'ado koro kuma gidhiye godo ok ing'eyo ni mano to dhi nang'o to nyadi mang'eny nuclear to ikawo tiang' tiwang'o koro kitere e mil. Gima inyowa en seasonal harvesting iyudo ka tiang' opur to ndalo chieng' ok bet tiang' ka ndalo koth ibeto tiang' tibete dichiel to tinga biro nywandore e puodho ka season mar ariyo midhi beto tiang' tiyudo mana yugle e puodho. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Odiochieng' ma piny ngima dhialo odiochieng' wuoro nyithindo makie paro ngima mane gidago kod jonyuolgi kapod ngima kendo kuyo mako chunygi ka giparo ni jonyuol ok noduog kendo. Regan Adera main kich Mangoga miyowa sigande kaka nowito jonyuol mage kapod otin kendo kaka nergi nomako bade bang'e tho jonyuolne kendo nobedo ne wuoro manorese lwet midhiero momiyo obedo dhano. Tarik 20 dwe mar abich en odiochieng' mar Regan Adera hingo e odiochienge mar nyuol. Odiochieng' mang'eny oganda hingo bedo e gimor kod ilo mar medo higa kendo bedo kod ngima. Kata kamano e ngima Regan Adera ma bende en odiochieng' manowito e wuon mare. See, my birthday is always 20th of May and my dad also died on that exact date. Koro each and every year I must remember, oh, this when I'm celebrating my birthday, oh, my chieng' my father na be othoe. Kakata min mare mane oparo ni nyalo kawo kar wuon mare bende ne onindo ma odong' kich Mangoga. Kanyalo paro, I was there kendo nupiele dier ot kamae and I was just next to her there. Gima misa nya the feeling that I have a mom ma at least anyalo okanyal si kaka sani ngene adak gi colleagues and my friends. Sometimes you look at the mom is calling the friends to inigombo ni ompeka ngato gochna, but now those are just relatives. E chuny Regan ting' mar jonyuol e ngima nyathi onyalo pimo kod tipo mokwe machiwo yamo kod arita makende e kinde matungni oneno e ngima. Just remember ka kunyo rabuon otero chiro, then pabwa kacho niang zilija, then the other side Rabolo was there. So I'm very hardworking, and I'm also being told that I'm going to introduce Purumar Rabolo in that area. No dwarogan nyithinde maber. Kendo ngama no accept the reality ne odong kende, and she has to take care of her kids. Kata obedo ni Regan Adera en nyathi kich, chunye to opong' kod mor kendo en gi ilo kalure nergi nobedo wuoro e ngimane e kinde ma mudho mandiwa nokwako ngimane kendo setaye makare e higni duto. Nokodwaga neno nyathini ni dala because of school fee. Koro notemoga ochulo naga school fee in time. Koro like nokaka that role mar daddy fully. Is a guy makataka gocho ni kaunta, you know, olor na dhot okudwa wijo no lor na dhot like ata chip in. Regan lero ni nergi osepuonje tij lwedo, osesiemo ne yore makare mag dago ngima
kendo osechung' kode kinde ma oyudo midhiero ahinya to e dongo mare kod kinde mag sombe. Ka problem nitiere seche moko yudo ka jomoko nyalo act piyo, but en obiro weyo gik moko tuliza, then obiro to nyisi ni sit down, wewe pia sit down, what was the problem, then obiro solve that issue, then obiro kwaru ng'uono kanyo, then gino itaisha hivyo, then you start a new journey together. E chunye en kod mor kendo dhialo ner mare kod nyadhi kuom chung' motegno kendo kawe kaka nyathine e kindeni duto. An gima adwa wacho, adwa goni mana erokamano kuom chung' koda since my childhood nyaka kuma chopeni, from the education part, the advices, the work experience misebedo kimia, and the encouragement I really appreciate. E kinde ma odhi nyime kod tiegruok mare mbalariany ma Kenyatta hike mar 4, Reagan nigi geno kod yie ni wuoro en siro motegno e ngima nyathi kendo ni kod ting' mar konyo nyathi bedo ng'ama kare. Kubiro kata obiro mana gimoro sa 10 kama kata gokinyi, the first thing mobiro kwongo ng'iyo en dhoge na kadhi nade, roya cha isemiyo pi, rombe na ka, diege na kadhi nade. Koro from that away en seche moko yudo ka weche tek tineno ka ogol achiel odhi ouso, maybe ochulo nigo school fee. You see? Koro ngene mano bi puonji ni kumbe this chia thing is very important. Makata kibedo ng'ama duong' imbe koro iwacho ni naneno ka ne weche tek, fadhena nogolo chiaye moro kodhi ouso. Koro from that imbe nyalo chako bedo japith. Kaluwore kod ting' makare ma min gi nokawo bang' tho mar wuon mare, Reagan ojiwo mine ma okawo ting' mar wuoro mondo gimed chung' motegno kendo gichiw sir makare ne nyithindgi. Mine ma play role mar wuone, adaka thuolo ni makende be gonu erokamano kuom stepping up to support nyithindo in different capacities. Mara en goyo nu erokamano and to wish you happy Father's Day. Because I can feel you guys, I can feel you utimo tich matek kabisa. Ne wuone duto, magin jonyuol kod magin jorit, umed chung' motegno. Wadhialo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Omedo dhialo wuone nyakwaro Mgajwang' neno odiochieng' bendi pare wuone Noka Sharon Daisy wacho ni Happy Father's Day ne wuon giluongo ni Stephen min gi Martha ntira wendo gintiere go e chienda. No bende ote manyo kwanyo e kanyo Georgia Philip, Happy Father's Day. Jaduong' Patrick Awange, Kaya Ugenya Yenga, Jaduong' Piuzo Chola, kantire Gema Kala, okoni hawe maber mar odiochieng' wuone. Jena Nyango wacho ni entie Gema Luor. Ano bende Favor Joel wacho ni Happy Father's Day ne wuon gil Nelson Oduor, Reverend Evans Kucho, Reverend Jom Amonde, Reverend Norman Aguko Bama, jodolo ng'eny kanyo erokamano ahinya kuom ote mari. Ano bende ote mara James Oricho. James wacho kanyo ni entiere Kisumu City gi familia mare, wacho kanyo ni mamagi okaw mos mage erokamano ahinya. Mano Beldino Richo kachiel gi jokocho te wacho kanyo ni ne jogo mai wuone bende Happy Father's Day. Tabil Juma ne nikachin bende wacho ni mor gi weche manyien to lagat ni ang'omiyo kodwa resign mondo kwe obedi e Kenya kendo nonro tim makare openjo kamano. Ote mar jakom Gideon Midega Nyakwador kawuodo yomo Gango wacho ni entie kanyo Geri Kondijo wacho ni jo Kenya oseol kod nek ma jomatindo kinde ka kinde to jomatindo jotelo makiny wacho ni katero mondo yudro yo matin Nyakwaro Mgajwang' maino imore kaka ng'ambor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
ne gin gi gik moko duto. Higni 25 bang'e ne oseloso ngimane owuon mobedo jamoko, kendo gik mosekalo ne gin mana gik mosekalo. Katubi mana gang'o, katube no warore molokre ka pamba, ondiek ok datem. Kata kamano, makruok gi ng'ato en gima dwarore ahinya sama ng'ato ohero nyawadgi. Kadware nadi? En achiel. Ketho osiep me kinda kata wat me kinda gi wuono miluongo dogo. Andhoga mole kind joot, to adiera be ok nyal pandi chuth. Ka dhi kucho tadhi wuondo baba na dhi koyombe mondo kik ong'e gima dhi mbele donge. Sama joot ema koro bedo jowasiku, en ng'ano minyalo geno. Ne osuri ewi Nam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Mono Nyasaye An Rosemary Ogonya, nimoni yudwenda ni kaka sikiza kodni, di star 812 star 784#. To parie niya, Ramogi TV en audio wer duto te. Mag tuke club mar Police FC joloch tuke adhula league maduong' mapacho kae loch margi mokwongo magi yudo kodong' tugachiel to kwanyo points adek e kindgi gi club mar Shabana FC. Police nolo club mar Shabana gola achiel kuom nono alap ma Kenyatta Stadium kanyaka sane gin gi points 4 points 6 mbele joloch mokalo Gor Mahia. Gol makende ma jatugo Brian Okoth dakika mar 77 no konyo Police yudo kombe margi mokwongo. Gor Mahia biro bago ne Police tugo mogik mar season odera mabiro e alap ma Ulinzi Complex. Kwa Frank Mandela, mafande nao wanamwaga mboga, anaenda kurusha Baraka Badie Dage kama mkuki, anairusha Baraka Badie Dage, anaenda jichezo, bado umegonga mobo, umepaa juu. Bran Michira Migiro anaicheza, fantastic save. Analeta kona ndani. Kichwa kama teke. Brian Okoth. Wenda mafikisha pandisho mwaka 2021. Anabebwa. Team Kenya mar Wakeini Harambee Starlets ochako gi loch tuke mag Sekafa Senior Women's Championship bang' loyo team mar Burundi gonde 3-0 alap ma Azam Complex piny mar Tanzania. Hamunyolet Martha nolo gonde 2 kama kongo nolo dakika mar 2 kapok omedo mare mar 2 tok dakika mar 3. Team no mitawo gi coach Abel Demba no medo gol mar 3 dakika mar 91 kokalo kuom jatugo Mboya Faith loch mar gi mokwongo. Coach Odemba ni geno ni team no biro dhi nyime gi duoko makare karo ko ni weche osebedo mathoth e wiye kaka no wito tuke 2 kindgi gi timbe mag Ivory Coast gi Morocco. Kenya biro rakore gi team mar Uganda e tukgi mar 2 odiochieng' makiny. Omnolet, nafasi nyingine ndani kule kwenye kamba. Mashuti mawili langoni, mabao mawili langoni. Kenya wanaanza mapema kujelia points za gizani tu, dakika za mapema kabisa asubuhi. Chongele kona ndani kule. Inapita bila kupingwa. Martha ndani kule. Kuka mwamba mtambaa panya huku. Hapa panya nakuwa ninafika mlinda mlango bado na mbamba kwenye box huku, nafasi ndani kule. Jong'wech mapacho ka ochiko kama oting'o jaloch pinje ma ngima Abel Kirui kaachiel gi Vivian Cheriot gin moko kuom jong'wech mogwel e piem mar
mini marathon enyisruok mar higa 2025 boma Yodogawa. Kano wekinde mane timno imiyo ayanga bendera manyiso wuok margi e pacho kae. Kocha mar timno Alfred Tabut nosingo ni jong'wech ma okwanygo biro ting'o nying Kenya male nyisruok kaka piny mantiere kod kuonde maywayo limbe. Jong'wech korka korgi olero ni gibiro timo maber e ng'wego kendo nyiso mbi ma Kenya ntiere gode piem mag ng'wech. Floyd Mukabana ma en jata tije duol mochung'ne uso kod lombo joket gi jolimbe e pinje maoko tiyo gi piem ma kamae mondo mi ous Kenya kaka piny mantiere kod mich kod kuonde mathoth mag limbe. Abeba hiyo inaitwa bouquet. Ngoja kizungu. Good morning everybody. Showcasing Kenya is enough. We are happy as Kenyans that we are also recognized more to actually sell what we have outside our country. We are going to show them that Kenya is the best country, and it's the best country in terms of athletics and also in tourism attraction. So we are welcoming this journey. We are also proud to say that we are Kenyans and we have had good athletes. So the mini marathon represents one of the opportunities that we shall have in Kenya Week, which begin on 21st of June and concluding on 24th. On the 21st of June, we have a diaspora dinner where our objective is to engage with the diasporans in Japan with a view of making them brand ambassadors and working with the networks to be able to push both our trade, our investment, and our tourism agenda. Vincent Kiprotich ka achiel gi Evelyn Chirchir joloch mag ng'wen uskinda mag Nyandarua League ka Ol Bolosat ma odonjo e tielo mare mar ariyo. Kiprotich mawuok e klab mar Keringet Athletic Club notieko e thuolo mokwongo bang' ringo kuom saa achiel gi dakika 3 gi nyiri 7. Vincent Towet gi Shadrack Kipmetich notieko e thuolo mar ariyo gi dakika 3 kaluwore kidieny mar ng'we mag nus kinda mag Wakeini. Evelyn Chirchir noringo kuom saa achiel dakika 12 gi nyiri 28 kendo otieko e thuolo mokwongo. Evelyn noyombo Jacqueline Chepngeno mano otieko e thuolo mar ariyo ka thuolo mar adek nokaw gi Jane Mora. Kwa natarajia nilikuwa last month marathon Prague, nikawa namba 2 huko. Sasa nilikuwa nikikuja tu ikuwe mazoezi. Nashukuru Mungu nimeshinda. Nashukuru sana kukuwa position 2, lakini sikutarajia hata nikuwa hapo. Ni vile tu nilikuwa nimetrain na kujiamini, nikasema wacha niende nijaribu. Sasa nikakuja kung'ang'ana, akanilemea tu, ningepepa akanilemea hapa tu kwa mita 300 ya mwisho. Lakini nimeshukuru tu Mungu amenipea hii chance ya position 2. Kanya mwatike chenori aneno ka Mandela Oniala wacho ni ND Kibiri Ward kaka pile gi familia mare wacho ni onyiso jenzi wetene negi yie gi beda mos kendo motang' nikech sani gimoro amora matin magitimo kata kosa to gichopo e lwet sirikal to ka ngima girumo. Wacho no wuoro kaka piny sani nitiere. Wacho kanyo ni Mama Gladys Wanga gavana Mama Bay nyodi oluongo kaya ni Odiso kwaye ni mondo ogol koke jenzi rumo mano pacha Oniala. Eno bende kanyo ote mar Seth Odhiambo Jarusinga. Seth wacho kacha ni entiere kodwa e chenro. Wacho ni nonro mondo tim mapiyo mondo jogo manokawo ngima Albert Omaki. High Fathers Day ne Michael Ongonga kantiere Gunda. Mano Seth Odhiambo. Eno bende mwalimu Jael wacho kacha ni entiere kodwa e chenro. En bende oparo baba ne kanyo mwalimu Justus Helda. Wacho ni Nyasaye omed keto chunye kama kwe. Eno bende kanyo ote mano moor gi Elida Okute ka entiere gwengo ma Homa Bay, county ma Homa Bay, gwengo ma Diedo. Wacho kanyo ni en kodwa e chenro kaka mano osiepne mogeno kendo nyawande Rose Ogola Ogure onindo Kobila Obilo School
wacho nonind gi kwenyo mbok mosa ahinya kuom mano moyudo okonyo hawi maber mar wuoth kendo ocho makare. No bende Oguda ka Yesu wacho ni entiere kodwa achiel kachiel e chenro ni mar yumore odhiambo ma kawuono. Bende aneno kanyo ote mar Kambona wacho ni nyaka no achaki osebedo kodwa e chenro ni mana kaka pile. Mwalimu Faith Mzomo wacho ni polise matiyo tijgi e yo makare mondo mi oyud gweth mar Nyasaye to matiyo gi mamlaka e yo marach. Wacho ni may God's will dwell in the Old Testament, an eye for an eye. Mano kanyo ote mar Mwalimu Faith Mzomo kantie Malindi. Felix Ochare wacho kacha ni entiere kodwa wach mar derruok mabiro sani be koro ok mit kendo ketho nying entie kanga. Wacho ni sirikal ne gima time wachno. Morgan Oyuane ni kacha in bende Saimo Ombox wacho ni entiere Sega. Quinta Nyango wacho ni happy Father's Day ne wuon pargi Andrew Okinda. Endo bende wuoda hero wacho ni entiere Naivasha kwa oker mondo mi otimie reform e docket mar police no to biro chopo kama koro winjruok kind police gi raia ok bibedo e ngang. Benta Charles wacho ni Nairobi Karen entie kodwa happy Father's Day ne wuon gi Wilfred Ouma Agola kod wuon jaode engineer Achola Benjamin akona gi hayo maber mar wuone chieng' wuone. Ng'ato bende Felix Okoth Gono wacho ni entie Kayole South. Chieng' Vera ni kacha kendo kado George Otieno Sadia wacho ni en George weche gichopo ne yo makare ahinya. Collins Oduor nitie Siaya. Aneno kanyo ote mar Fidel Castro wacho ni awasi weche gichopo e yo makare. Happy Father's Day ne wuone duto mane kako wacho kanyo. Mako Juang David Omondi wacho ni Nyaka Nyabondo tie kodwa e chenro siasa ma Kenya wacho no joge. Ganario prayo koda biro yiero ok no wuogo kongang ne odhigo kura nikech kuche poko konye Kenya ka nyaka no chak goyo mano pache. Osno Zak wacho ni entiere kodwa wacho ni kawuono dhialo wuone te piny mangima. Happy Father's Day ne wuon gi kantiere Ugunja. Ano Frederick Kadero wacho ni MCA ni coming NCA North Ward Lazarus wacho no ka umos magi odhiambo kawuono. Ano kugik sangwene manganya koro Mgajuang Florence Alambo kod Sonko Oriari kantie Mombasa kauru mos. Yanalore kawani Keisaro Manyakor Mgajuang kata kamano Hello team, mwana niyo chigi choponio makare. Wagoniero kamano segu jalo Lizo Tieno kachiel gi director Marabobo Fula. Wewe udicho makare, Otieno makare, nyinga Lydia Okeyo.